Machiegni kendo nyakoram gajwang chendo en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Chendo mar manyo ringre jogo mano nimo e nam Mombasa gikone to koro rumo bang' ringre ji adek go duto noyudre. Ringre ng'at achiel noyudi nyoro godhiambo ka moko ariyo to noyudi e otieno mane piny orugodo kawuono. Gavana ma kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kata kamano koni nonro dhi nyime mar yango masirano kendo nono koda jota chendo no ne oketo chenro makare mag kedo gi masiche. Okoni tend kaunti wa Mombasa ne okonywandia chenro mar piem no mar kwang kendo okoni thuolo mabiro tuke makamago nyaka to koro puodhe gi tend kaunti no Mombasa. 12 saa 9:46 tulipata mwili wa kwanza. Usiku kuamkia asubuhi tarehe 13 saa 7:09 na saa 7:13 miili mingine miwili iliweza kupatikana. Miili ambayo kwamba ilikuwa ni ya Caleb Otieno miaka 21, Stephen Karembo miaka 23 na Thomas Wanyonyi miaka 24, wote ambao walikuwa katika mashindano. Tunasema ya kwa serikali kuu na serikali ya kaunti tutashirikiana na kuweza kuharamika na zile gharama, na baada hapo kutakuwa kuna uendelezaji wa operation ya kuweza kuweka usalama ili hisia zisiwe ni zenye kuleta athari kubwa zaidi kwa majirani na watu ambao kwamba wenye kuishi. No such permit was ever issued by the county government of Mombasa. This year we were not part of the sponsors of this event.